Nama mano mar Ruth nyathi ochieng. Wacho ni Sharon penja jopuonj ni ponono ni nyathi nitiere gi talents modhuro. Ere kaka inyalo konye yiero pathway? To ere kaka janyuol nyalo fwenyo potential mano mabende nyathine nitiere godo? Entiere umoja Inakwe kaunti ma Nairobi. Erokamano ne jawinjo wa Ruth, amosi Ruth. Nyathi man kod several abilities. Mano nyathi ma is very much en kod advantage mang'eny kabisa. Nikech somo pathway mar ariyo emoting'o creative arts and sports. E creative arts kae wapoge diriyo kendo. Nitie performing arts to nitie visual arts. Koro nyathi man gi talents mang'eny odhi utoka to odhi utoka. And the world of today oyawne nyathi makama mondo explore. Onyalo bedo ni antomo performing magejo moting'o music and what have you, gi drama. To ken visual, this is going to become our photographer. Performing chapodo nyalo bedo mar interior design, en kod teach mang'eny opportunity. To the same art ni. Nyathiwa ni pod kaka en kod opportunity, ka en kod so many abilities, janyuol kaka an, gi japuonj kaka an, pod an janyuol tan japuonj. Wanyalo konyo nyathiwa ni mondo yud the most convenient one. Seche men kod gi mang'eny gi kori yiero, eliminate moko tidong kod achiel kata ariyo monego i perfect maber. Mondo mingima ni be mambele obed maber, kikibag ni mbele kucha natimo ma, anyalo suko wich, anyalo timo interior, anyalo timo ma, mondo nyathini bendo bed gi gimoro mosomo mong'e ni this is what I'm comfortable in doing.